Piny owacho puodho okang' mar dhi mbele gi chenro mar kelo modhi e pacho kae kokalo kuom winjruok manie kind piny owacho mag pinje. Okang' moseduoko piny riyo mar dola mar piny Amerika ma ithoro tigodo e timo ohand modhi. Kaka Lydia Okeyo leronwa, jolony wacho ni okang' makamano biro bero uchumi ma pacho kae kendo tego siling ma piny Kenya ka ipime gi dola mar piny Amerika. Ne en romo mano kelo kanyakla jotend migepe ma pacho ka. Romo mano otelo gi jatend piny Kenya William Ruto. E romo no, piny owacho puodho okang' mar chwalo kendo dhi mbele gi chenro mar kelo mwandu mag modhi e pacho ka kokalo kuom ohala ma itimo e kind piny owacho ma Kenya kod mago mag pinje ma oko mong'ere kaka G2G. Okang' ma kama ohulang'o e ohand modhi ma pacho kae. Watwak gi jakom mar riwruok mar jo ohand modhi e pacho ka Martin Chomba ma wacho ni okang' ma kama loro otuchi mar chiwo tenda ne oganda aoyaye mar kelo modhi e pacho ka kendo keto migaono e lwet piny owacho. In as much as we call it G2G, the government of Kenya does not own even 1 liter of oil. So it's the fuel importation is in the hands of private sector, and the government just facilitates the understanding between the nations that the companies that give Kenya fuel domiciled. Bende watwak gi jalonye weche mag uchumi Hesbon Omolo ma wacho ni okang' ma kama biro bero uchumi ma pacho ka kendo medo teko mar siling mar piny Kenya ka ipimo kod dola mar piny Amerika kendo duoko piny riyo mar dola ma osebedo kanene sekta mar uso modhi. Kenya thothne thoro omo mwandu mang'eny oko moloyo motero oko. Mwandu miomo oko gi watiyo gi dola. Sama sirkal oseneno mochwalo chenro ni, kane in ng'ama ne nigi geno ni kamoro kane idwaro dola to dola idhi yudo ka onge, koro in gi thuolo dola bedo madhi medore e Kenya ka. Mane momiyo chien kata nje sirkal owacho ni wan gi import cover mar dweche 5. Mano tiende ni sirkal nigi chenro motegno mamiyo kata loko dola to Kenya shilling obedo ka beche odok piny. Chien kata ne 160 to Kenya shilling, sani oduogo en siling 129. Mano nyiso ni achiel kuom lwasi mar timo ohala kata omo mwandu ma oko dhi medo bedo maber. Gilero ni chenro ma kama biro duoko piny nengo mar mauta e pacho ka kaluwore ni nengo ma igolo godo mauta e pinje ma oko biro dok piny. Kinde kane pok wachako bedo gi chenro ni, niyudo ni beche modhi mitiyogo e geche kaka petrol ne uso siling 217. Sani osedok chien nyaka siling 177. Tiende maendi konyo e duoko nengo mag modhi gi piny. Other than the taxes that the Kenyan government levies on the petroleum product, the Kenyan government has no leverage whatsoever to determine the prices of the petroleum product. Because even the prices that EPRA announces every 14th of every month as required by the law is a reflection of the global markets. Okang' ma kama koro medo keto teko mar kelo modhi e pacho ka lwet sirkal. Ka geno bende koro nitiere ni okang' ma kama biro bero nengo ngima masani oganda ywago ni malo. Lydia Okeyo.